Ni Achije ariyo chwale nyimdo kod ketho mar mayo miyo moro ma ja-ohala milion 15.5 ka giwuonde ni gidhi miyo ohala mar omenda mag lony manyasani mong'ere kaka cryptocurrency. Jackson Apollo Ananda kod Alvin Oduya Atieno wachore ni noyudo omenda makamano kowuok kuom Tuyishime Grace e giko dwe mar Ang'wen higani. Chris Owino leronwa wachni. E nyim jal buche Caroline Mugo mar doho mamalo ma Milimani e bore Nairobi, Jackson Ananda kod Alvin Atieno odonjnegi kod ketho mar mayo Tuyishime Grace omenda maromo milion 15.36 ka gitiyo kod miriambo. Jomin wach onyiso doho ni ji ariyogo kaachiel gi ji mamoko mane onge e nyim doho e kindeno ne owuondo Tuyishime Grace ne ginyalo miye ohala mar wilo omenda manyasani mong'ere ka cryptocurrency maromo milion 15.36 tarik 30 dwe mar Ang'wen higani e magawa moro e bwore Nairobi. Alvin Oduya Atieno on 30th April 2025 at Serena Hotel within Nairobi County, drinking with others before court and with others not before court, with intent to defraud obtained from Tuyishime Grace a sum of 116,360,000 by falsely pretending that you're in a position to assist her in denies a fact that you need to be false. Jackson Ananda kod Alvin Atieno kata kamano okwedo kethogo duto kendo kwayo doho mondo wegi thuolo e yor rambum ka gisingo matiyo kanyakla kod obila e nono wachno, wach ma jomin wach okwedo. Kokalo kuom okil kamaloka margi, ji ariyogo onyiso doho ni ok ginyal wuok pacho kae ka gitiyo kod ndege, omiyo onego wegi thuolo kod rambum. And Your Honor, I pray that the court considers their position and that they are going to be law-abiding citizens. Jal buche Caroline Mugo ong'ado mondo obila kod jomin wach otim nonro ewi timbegi motelo ne ng'ado bura ewi kwayo margi mar weyo gi thuolo e yor rambum e ndalo mabiro. So in the meantime, they can remain remanded at Central Police Station for the reports to be availed. Then on that date, you can confirm when the 295 is coming up, so you can have it on the same date for consolidation. Bura margi ibiro winjo kendo tarik 9 dwe mar 10 higani. E komachielo, jal moro ne odonjne e doho kuom tiyo gi oboke mabandia mag somo mar klas 12 e dutiche bad migawo mar pi e kaunti ma Nairobi. Michael Kilonzo odonjne kod ketho mar loso oboke mag somo mabandia mar skund sekondar mayuoyo ma Bishop Ndingi kendo miyore grade mar C+, ketho mane okwedo. Chris Owino, Ramogi TV.